One Studio. Wan jomoluongi ma Ruoth oyiero e kind oganda, watemuru lamo ka watimo kinda. Wan jomoluongi ma Ruoth oyiero e kind oganda, watemuru lamo ka watimo kinda. Nduru gi ywak malit nitie piny ka jo Nyasaye walanduru weche mabeyo ma hoyo chunje. Chunje. Un kaka jomoluongi udhi e gode kamopondo, utwe chiemo ka ulamo ukonygi. Wan jomoluongi ma Ruoth oyiero e kind oganda, watemuru lamo ka watimo kinda. Wan jomoluongi ma Ruoth oyiero e kind oganda, watemuru lamo ka watimo kinda. Nduru gi ywak malit nitie piny ka jo Nyasaye walanduru weche mabeyo ma hoyo chunje. Chunje. Un kaka jomoluongi udhi e gode kamopondo, utwe chiemo ka ulamo ukonygi. Un ka uneno chal piny uneno gigo maneno ndiki moko Yesu nopuonjo to jonabi okoro. Lwenje munenogi ginyisowa ni piny orumo, wamakuru yie marwa ma nyaka giko. Mirimb Ruoth marang'ongo osekoolo e kind oganda, to un joma Ruoth oluongo udog e lamo. To en lweny mwanyalo loyo kwatimo kinda e lamo, wakwa Ruoth ogony mirimbe e kind oganda. Un ka uneno chal piny uneno gigo maneno ndiki moko Yesu nopuonjo to jonabi okoro. Lwenje munenogi ginyisowa ni piny orumo, wamakuru yie marwa ma nyaka giko. Mirimb Ruoth marang'ongo osekoolo e kind oganda, to un joma Ruoth oluongo udog e lamo. To en lweny mwanyalo loyo kwatimo kinda e lamo, wakwa Ruoth ogony mirimbe e kind oganda. En ang'o manoterne ruodhwa motame timo ka uparo? Tuoche manotama ajuoke nochango duto. Pudhe nochungo wuotho to jomotho be nochiero. Kata in onyalo konyi ka piny ni neno. Mirimb Ruoth marang'ongo osekoolo e kind oganda, Oganda. to un joma Ruoth oluongo udog e lamo. To en lweny mwanyalo loyo kwatimo kinda e lamo, Lamo. wakwa Ruoth ogony mirimbe e kind oganda. En ang'o manoterne ruodhwa motame timo ka uparo? Tuoche manotama ajuoke nochango duto. Pudhe nochungo wuotho to jomotho be nochiero. Kata in onyalo konyi ka piny ni neno. Mirimb Ruoth marang'ongo osekoolo e kind oganda, Oganda. to un joma Ruoth oluongo udog e lamo. To en lweny mwanyalo loyo kwatimo kinda e lamo, Lamo. wakwa Ruoth ogony mirimbe e kind oganda. Un joma pako ruodhwa, upake nyinge ka uneno kaka ng'wono mare umou ka temo chopo. Ji gana gana nyalo podho e nyimu ka uneno, to un oumou gi ng'wono mare. Mirimb ruoth marang'ongo osekolo e kind oganda, to un joma ruoth oluongo udog e lamo. To en lweny mwanyalo loyo kwatimo kinda e lamo. Wakwa ruoth ogony mirimbe e kind oganda. Un joma pako ruodhwa, upake nyinge ka uneno kaka ng'wono mare umou ka temo chopo. Ji gana gana nyalo podho e nyimu ka uneno, to un oumou gi ng'wono mare. Mirimb ruoth marang'ongo osekolo e kind oganda, to un joma ruoth oluongo udog e lamo. To en lweny mwanyalo loyo kwatimo kinda e lamo. Wakwa ruoth ogony mirimbe e kind oganda. Un joma neno masira, ung'e ni Yesu emochung'ie kedo. Obiro golo lit e chunyu mo okel mor. Wuothuru ka ulando, owacho ruodhwa ni jomoyie. Ji duto ma chunygi lit, okony chunygi. Chieng' ma wachope dala ka Yesu yawo buge ngima, to joma ok noyud nyinggi nodhi e mach. Malaika marwako welo nobi irwa ka goyo thumbe, sama girwakowa ka waloyo bura. Un joma neno masira, ung'e ni Yesu emochung'ie kedo. Obiro golo lit e chunyu mo okel mor. Wuothuru ka ulando, owacho ruodhwa ni jomoyie. Ji duto ma chunygi lit, okony chunygi. Chieng' ma wachope dala ka Yesu yawo buge ngima, to joma ok noyud nyinggi nodhi e mach. Malaika marwako welo nobi irwa ka goyo thumbe, sama girwakowa ka waloyo